ni parties can outlive personalities. We can go beyond personalities. Kanga to work to party dong. ODM oketo structures moko mani ka chairman wachokae kadwa gine wachmoro. Sani Secretary General ma ODM en Edwin Sifuna. Yes. Onge gimora mora man ODM no luongo ni giluongo kiani kaka chairman wacho ni kiani National Delegate Conference gigi moko go. Mbadi osebedo chairman mar ODM higni mang'eny. Nokaw kom ni kuom Henry Kosgei. Onge gimora mora mani kiani member ratified gigi moko go. Koro go tiek monde makama kaparo no monde. Koro parties, we need to have political parties ma outgrow personalities. Nikech Kenya ka wasena no ni party en ng'ata chiel to ng'ata chiel ni ema en chama. To ka ng'ata chiel ni onge gimbi to chama no podho, onge gimora mora madhi mbele chama no. Adwa ni mak paro no gi kanyo mondi ngisa ni wadhi yweyo moro matin. Nitiere gik monego bed ni dhi ya mago gik mag marketing. Adwa ni wakaw yweyo matin mondi ka waduogo to Zakari Muga biro bedo ka kwedo kata yiere gi weche mamoko ma Okinyo Jabungu wacho kik idhi mabor.